Anena miso tuango nika. Amiso nika. Amiso tuango. Mukono ju. Nyajimo mukono ju muyu mukono ju amiso. Mano tuango wa. Nika magika gunyo wa. Yemi me abagene ya. Tonangi me abagene ya. Weche papola tonangi me abagene ya. Baby weche papola tonangi me abagene ya. Yemi me abagene ya. Nyatini me abagene ya. Vini wudi sino jawa yusumna. Radio Ramogi Karchunja luo. Anyisi pile pile ni kaponono ni injati serikal to kikikwam kaponono ni injati serikal. Sani koro wantere kod my mobi bro mi hola kata loan mapio wadendo kachani emergency loan manyalo romo 20,000 Kenya shillings. Give timo ikausimbi kati dio star 531 hash abro noyo star 531 hash kati bro neno limit mari kaponono ni limit ni 18,000 kau 18 no kaponono ni 10 nyalo kau 10 ka 20,000 Kenya shillings tik nyalo kau 20,000 Kenya shillings mondo milogo dodwa chima pio anya sechi makoro wantere kod back to school daher mondo mi anyisi ka njati serikal to kikikwam kaponono ni injatich serikal sawa emu miadwa ni mondo mi anyisi ni idio ikao star 531 hash star 531 hasha mondo mi iyud kaka inyalo konyori mapio kato gi maber kod weche gi bende eni payslip ni man next emi bro ngade pesa no onge gimoro ni jaso form onge gimoro ni keitimori nade mano gima onge kata matin onge kiani guarantors weche magamago onge ijasa form ikao CBT dio star 531 hash ineno limit kati kao pesa kise kao pesa nyakora mugia juang to ibro yudo ka kendo koro weche beyo kendo koro weche beyo weche beyo sana mano tok kelga inya to kata kama ni nyalo dio star 531 hash mondo mi iyud hola kaponono ni in jaticha serikal kaponono ni njajwa kali kamina jako kod nyakwaro duk kama to wabo manyo yori mamoko monyalo konyore godo to sani ten mar jotich serikal dongi hapana yom kabisa ano ka jowarudo anjo kanyo mosra welo ya amoso welo ka neno Steve wacho kacha ni tich tire nya Joseph mosna urudana Anastasia Dok erokamana nya Dayo Anastasia Brighton Odhis erokamana inya kokalo TikTok waneni kacha nya kwa Rech erokamana kiwoko yani Masai Ramogi number 1 erokamana nya ntere Mombasa kaito ngatimachilu waneno kacha Toto Asembo penyo makacha ni Nadeuru wakao mosa asante sana Aristo erokamana inya Aristo Poultry Farm Robert Bob thank you Ion M tich nyakatire Sharon Daisy erokamana inya Paul erokamana nya Clinton Otieno wodo pande erokamana inya Clinton Otieno wodo pande aneno kacha Flonya Mbadi erokamana nyini bendi wachono kacha ni neno wa eyo maber kenditio matek mateke makelo chiemo ano maber kabisa basi lungo ne solo higwe wacho maber kabisa ni wadonjo cheno kod gambutu cheno met maratari wacho abre to wadhi wanyona to wadhi miyo met maratari kawuono wacho maber kabisa ne musna Enos wacho Enos good morning too who doesn't know ngama no ngeyo belo met maratari orwako kabisa urudhwa ma owatma were umejo kelna uru belo kawuono ni men jakipunjo dake chenro mar tichadeke Radio Ramogi every Wednesday asolo wacho ni nyaka kawuono to nyaka tisinegi moro miliken ya inga kanyega an Nairobi Michael Mboya wacho berka mit maratari Professor Onyundi MC Professor Udumina Jako Radio mit maratari awinjo ka ukelwa gik ma mia bagne ge love who doesn't know nyiso ni ngama no ng'eyo this guy lunga ni ngama no ng'eyo gi Kisungu who doesn't know okay thank you kwa makono keni chal nade akora koni bera chuth kelnwa twaka ikelo twaka kaito wasudo twaka wono ineno ni mondo mwagomba ka line mane mina jako punjo dak kawuono dwani mondo wago twak maber kabisa wach muwinjore omiyo kamora mora ma intieri wanyisi ni karibu
kendo samoro amora mwanyise jogo ne karibu wiki kiwil ne wadwani mondo kawuono waledhe negi oboke e nyiwa masani e nyiwa masani gitimo ang'o dani e nyiwa masani wadapimo nyako machon gi nyako masani ndiyo yore mane gidonjo go e yoro keny yes nyako manyasani gi nyako machon yes koro nyako manyasani yore madonjo go keny yudo ka nyako sani yudo e TikTok isarome e ot yudo ka nyako sani yudo Facebook isakete e ot yudo ka nyako sani yude ka no samoro kata ne aot isakete e ot be en nyar dak adiera yo biro dak koso ere kaka inyalo ng'eyo nyar dak ahinya e dak kata e yo ma sitinde nyiri kachiel kod yawuoyi donjo go e dak ere kaka inyalo ng'eyo ni ma to nyar dak to ma to ok nyar dak to bende seche mitimo mano inyalo like inyalo share kendo inyalo follow pages wa Ramogi FM mano Facebook page inyalo like inyalo share inyalo follow pages wa TikTok Ramogi FM #timwangonyango Facebook page na en nyar_Joseph inyalo like inyalo share inyalo follow TikTok bende inyalo yudo Ramogi FM bende inyalo yuda an bende nyar Joseph nyar_Joseph 1 inyalo like share follow kaito mina jako bende inyalo yudo Min Jackie official like share follow like share follow mondo mi wamed tudore e yore mopogore opogore we wang'e ne jomo like jomo share jomo follow mapiyo aneno kacha ji mopogore opogore DCI like share follow Joy Marvel like share follow mano kokale pages wa mag tudruok manyasani D waneni like share follow Violet Achize like share follow korikono jomage me nyiso like share follow aneno kaka nti jok mabe nyiso likes follow good moninga MC post show like iko fire to kisom gino ka idi mano iluongo ni MC Pablo okisom gino ka mitni omet ere kaka inyalo ng'eyo nyar dak kata wuod dak ahinya kaka ji donje Kenya manyasani ni ma ji romo kuonde mopogore opogore to thuru ero osadonjo osadonjo osandiko kubni orudho kube yude ni en kube maelo orudho momwelaro owuok Andeko ne Min Jackie. Ero kama na enya aneno ngamo follow Collins ero kama na nya Collins follow like share kanti record TikTok share like follow Mani logoni? Mana miso wa. Iloke marwa. Bonisha Daktari, thank you so much. I too, Mama. Follow me, Mama. Share, like, follow. Nyango Janyarombo, Baba Cliff. Mama Boys, thank you. Michael Ochieng, thank you. Ero kama nanya Owiti Chris, Rosie Moses, asante sana sa Collins, Automotive. Like, share, follow. You must now get the joke and I would get killed. Nabanya ere yurumolo. Nyatege joe. Otaka dancer would sober. Muleva sami on the buta. Tochunya parore. Muleva sami on the buta. Tochunya parore. Buta junya parore niko zerua jandaga iyonge buta junya parore Ramogi Radio Ramogi kibedo buta nyagelesi junya yomba sami mula nyana simbu toremba kwetu Eda mamet nama Sami mula nyara sembu Toremba kwetu Ayura wa Iwinjo Ramogi Radio Era wagi nyara sembu Abiro mendo Ni era wako da kinyi Abiro mendo Mede makajuoga ne chuna dhie
godo magige na wiki engineer bakati mede makajuaga ne chuna de kati mede kumelemo amisa lemuga kaere medo kumelemo jaronga lemuga Para Mogi Radio. eodo wagi nyara sembo Radio la Mogi. abiro loso some story Jaluo. wacho ni odo wagi muleva abiro loso akinyi gimi udire mi ikona mi mam katekta kono gega wole gondo sola muleva gimi nwangire mi mam inyisa mi Eliacho wagi nyara sembu abiro payo makata nwango lumo moro limbe tabiro pudo Crystal Doctor Mayara sembu edala wagi nyara sembu abiro chielo Aero aneno ka ji donjo maber mokalo Fred Osano, asante sana. Wanyalo chako tuwaka WhatsApp no na 722 ere kaka inyalo ng'eyo nyar dak wuod dak pati moro ahinya kod yori matindi donjo godo e keny. biro ruenyo Style midonjo go e keny sani. Ai, Ogilo Senior Baba Beki. puto wagi nyara sembu abiro monde Ing'ena de narwako full dress. Ogilo Senior Baba Beki. Arwako full dress adier. kata chieng' tuche yuda ye abiro puro anyaga wuor apigi nasi to kata loya ema loka ya abiro puro makata chodo puro Para Olemo Mogi wagi nyara sembu Radio. abiro kingo Radio la Mogi. olembe wagi nyakilisi abiro kingo kata repati biro kweli obiro moko nyeka oko nyathera mula kata repati obiro kweli obiro moko mano mili nyek Cynthia Nyagina idembu chunyi nyara sembu kakongika make chunyi nyara sembu kakongika itwe chunyi nyagilisi Nyakwar Rech, thank you. ikwonga iki Aneno ka wote donjo WhatsApp. itwe chunyi nyagilisi ikwonga iki miuru ne chiamiso manyara sembo awiti wodo na kwaro chor mon miuru ne chiamiso manyara sembo Collins Para Monroe Mogi Radio. Radio la Mogi. Igel Jaluo. Nyabere nyara chunge kanyam kagu nyara yego mongeri nyode Kabisa, Nyasembo ngino duola. Radio Ramogi Radio number 1. Nyabere nyara chunge kanyam kagu nyara yego mongeri Asante sana. Like, share, follow. Ndugu uri sura Eka kawatime wa keep conversation going. kanyam kagu Ero kamana nya Ochola. mongepe dode Ochola ni Nyakwar Rech na sine ni follow ya. Eno wachi manade. Kamanya nyara chunge kanyam kagu nyara migu mongepe dode Gibeti nyara wasi Mulemo pido kweni miurune nyara sembo mongeti chikweno Mulemo pido kweni miurune nyara sembo mongeti chikweno Ongeri to kwe Ongi umudorombe nyandia sembo Nyagilisi mongeti chirumbe Yuro nyango kerode Ongi
pudo ya que hacemos na dilisi mungete ubuya Ungeo munde pudo ya que hacemos na dilisi mungete ubuya Ogenya winya rudi bulldozer Pero munde pudo ya que hacemos na gomondi mungego ubuya Abiku murigamba Pero munde pudo ya que hacemos na gomondi mungego ubuya Golo Kanyocha die pute na kwenye doyo Gima yuno ni ngese blokulo buya Kanyocha die pute na kwenye doyo Gima yuno ni ngese blokulo buya Ata kasubida uye ni pute ler Kanyocha kao jembe na kwenye puro Gima nongone mana blokulo buya Nyakwari nyogonda Kanyocha kao jembe na kwenye puro Gima yuno ni ngese blokulo buya Rabonde kine cheka madogo dogo Yara migo ni dogo nino dugo Rabonde kine cheka madogo dogo Yara migo ni dogo nino dugo Onyango kudi kaler matimo Maripe kine cheka madogo dogo Nagilisi dogo nino dugo Maripe kine cheka madogo dogo Nago mbondi dogo nino dugo Ibinyar koyugi Kaumos Mariek Machara. Beri Lowira, bedo nywacho ni mondo miamosi, Beri Lowira. Ebino kumula wasi babe wita aya idwe wasi pia kamano Roslyn. Mulemo pido kwene biurune Asante sana Roslyn. idwido Uliu mudorombe na kiasemu Nagilisi ebadi Ronald Magamo Kusina Kaliko Chimbo Uliu kwa yodo kenyo kiasemu Naga uoro mungete Imudugo mora kinyara semu Naimo neba kano Napini munde kudogo kinyi Uliu munde kudogo kiasemu Nagilisi mungete ubuya Adunzi chairman urube kwa mechorga migori Chairman urubono jornya migori Kanyocha die pute na kwenye loyo Kima yuno ni ngese kukuya Bosno tinu baba tedi yoche Kanyocha kao jembe na tere puru Uya kumune mwana kote kukuya Napunde kende cheka madogo dogo Yare mingu ni dogo Anyek nara mulonge ngino duoru Yek simpia Kabisa. Wuon Queen mani ngeni semecha. Mano omejomome. Momejo. Mano semecho kenda ni onyongo kenda nyamera. Hie kamili. Okero nyamera hie Ing'e lwete. kamili. Ni ang'e lwete wapi? Ang'e chuny lwete. Wuon Queen ok na ang'e lwete. Ang'e chuny lwete. Neno ga wer montiga mana wer ga badi okumbana maler mudi meri badi okumbana maler Wadonje twak ere kaka nyalo ng'eyo nyar dak e piny masani ahinya kaka tinde ji donje keny. Line mar WhatsApp ne waseyawo maino na 222 kasa WhatsApp wabo kaw simu bende wabo somo SMS bende wabo ng'iyo bende yore mopogore mag nyaka TikTok te. Nyaka TikTok yote. Ya Jimo Nyongo oyawre winjaki berber daktari Leonard Dungu japoda chiel mahawinga ya Jimo nyardak Nyasaye ma direct okoyot nikech nitie manie social media mabenyi dak opos bala gigo samwa for fun and but kikawe one to one tiwono ka enya dak nitie masa moko kata ni
ne kanisa kata ne kuonde moko mopogore gi social media mabe kata nyagal ni mul nyagal ni samoro nyadak to shida tupu omiyo gima Nyasaye manyadares ng'ato okoyot Nyasaye but onego bed ni kawo time kod nyien no at least ber ki kawo time kode for some month 2 or 6 months moro physically mondo assess ki Nyasaye bi keto mbele nikech okoyot. Mae Daktari Leonard Odongo Jabona Chiel Mawinga and Kodi Osiepa, Azimio team members of Fayoni led by the chair Mheshimiwa Charles Apudo. Erokamana. Asante sana. Thank you. Okay. Jonyuol biro kete ratil mane nikech ne gidwa na nyombi. Tan bende kako rwaknago Wemondi. Ne to kaka jogweng. Yeah. Okidembiri mana matin kidogo. Madhi dala gi mugi ung'eya adi mora makata an bende pacha chalo pach gi monono akana imfuko makora an wendo negna nyaka gweno puro arado nyaka chok tie gweno gote yamol kode mos aduo kode dalawa be na semiyo jonyuol wach ka jonyuol be ponitie jonyuol yie na nikech negi samoro gi neno ni owuod gi deko ama wuod gi be koro romo an kaka na nyisi ni na chako yie kode odiochieng' mokwongo kapod wana kode papuro to koro nitiere rachungi madwa chunge mogik makoro nyiso kabisa ni ma nyar dak kopogore gi marama to na yie go kode gi odiochieng' mokwongo cha ibiro yudo chieng' makele obiro yudo rwak nyimine na go wetena makoro mago ka yueche biro mose jonyuol biro nene rwak mibiro miye koro tok ndalo achiel kiny kosechiewo e jumano kata ndalo 2-3 ka inene kako wuotho dir dala kako dwa chako timo gik motimo kuondgi obiro dak embe no oseyiene wayie kod odiochieng' achiel makata embe no pando kite kan akia koro nitie rachungi ma wacho cha nitie jonyuol na mama gi baba mong'e neno moloya magin gidhi ging'iyo gini magiyudi magicheke kabisa magiyud ni ma nyar dak kiny ne yudo kuchako luonga kata tok ndalo 2 ni to nyar nyawandwa ni be ni rwake maber adier ni be ni korine wendo mane biro ni maber kaka ng'ato nego ikre nyathini pok waneno kirwako maber kawo gweno machalo kama kendo mondo itimane maber kaka onego bed ni rwako wendo tiende Be understand to Agnok. Be understand. I understand Matin, Oluoro mabor. Beyo ndi kasa sana wacho ni biro nene mokwongo kako wuotho e dala. Dala deka ng'wen ibiro neno kako timore nade? Kako wuotho. Manyiso ni wuodhi ni bende nyalo tigo do mondo mi judge go ng'ato. Yo mangato. Igo ya tiende nang'o? Mano gima ka yeno kaka ng'ato tiyo. Yudo ka ng'ato donjo e dala to kiny go kiny. Yes mama. Yo mowuotho go kende. Wuotho ijajo go ng'ato nade? Odhi simba. Go reta pua ra. Ko akanya odhi simba ko akanya. Wow dagi. Mbak. Pero magi. Yeni dhogi to ko wachi. Chunyi wacho nang'o? Ni magi. Tigeni kaka go magi ni kaka mari bigo magi. Gaga magi lakini ngeno mara toka dago. Mara dagi. To mobiro dak kodi. Mama dago bisigo madala ni madago. Ari misika kaka eno. Kawe kaka eno. Akorodo neka meni jake. Mano kawe kaka eno. Kako uoyo kaka duonde. Kako uote dala. Mano amba kao mari maingo no. Malelo mairacho. Eman go ka. Koro nyaka wuku mana mari. Mara kada wuku ke mara to ine dago. Yani yo manyar koda yo manyako wuogo ka dagi. Kada kako biro. Kako biro. Ria. Ta. Iwacho. Ulikuwa unasema? Ngine mama ntoni dala. Uchiserake ulikuwa unasema? Ulikuwa unasema? Umeniita. Ulikuwa unasema? Niambie basi. Mama sema, okata niambie, sema. Sema. Ati golo adwane golo Diego. Na mimi sijawahi imagine. Jifunze, nipunjiri dala nako. Mani tima ngoni. Hai! Sijawahi imagine. Nipunjiri maka kama.
Ne, toli mako kama. Ne. Ya Anita ni Kuumiza mane mak gini. Ado da basan ko gisama utieno. Eh. Dokitimo na kama, dokitimo kama bunu bitimo na kama. Kaki gotieno. Imagine babe. Mimi soso. Mamako. Mamako. Soso. Mamako. Soso mano nyarda. So mano nyarda ka go soso. U mamako. Ito ni mamako. Nyaje monyongo. Utino pinyodo kinkade. Mosno mejo. Umejo amor kabisa. Nyaje monyardak. Eto Nyasaye malose. No kinyal lose minyal. Makmana mondo mi fweny ni Nyasaye mi nyardak. En nyako ma ka iwuoyogo to weche miwachogo uwinjo. Kikwere gimoro to uwinjo. Unyalo bedo kode piny mupuonjru. En nyako ma ok wuotho helu. Masa matin ochiko koni. Nyardak winjo weche dagi. Ok moro maka dagi okworo wach to koko thal kode mokelo manegruok kamoro manyawa waneno e dalawa mar miuro be ikoni Nyaje monyongo nyardak Nyasaye maloso erokamano tino piny oweye. Asante sana. Manu note mango. Mamiuru ni otino pinya. Jomoko noko winjo mamiuru, koro inyalo kelo na mamiuru. Ibro somo na ote kori kono bende. Nyakwara moge jong beda thuolo. Kaka ibro fwenyo nyardak. Nitiere points moko mwa kwanyo ka anika ko wuotho, kako wuoyo this straight to the point. The idea straight to the angowa to the point. Kori kono wacho nango line wa mar WhatsApp X. Anoka wan ka ge osogo winyo wacho ni to. Osogo nika. Osogo ni. Osogo ni gini. Osogo wacho maber kabisa ni jowadwa Nyasaye machiwo nyadak. Kendo kaber won kunde muneno watiege. Samoro yudo ka nyako ni timo na dwaro mana dak lakini ngamo yodi to onge. Yudo mana ka samoro jok mo yudo mana jo pap. Mabe samoro tiyo mana kode to time nade we. Koro miyo yudo ka nyadak poge tege chobiro komuol to wuok oger. Audo joko muol to wuok oger, wuok odhi kanye. Wuok odhi e pinje mamoko. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. TikTok ni wacho nango kono Nyix. Ano kaka wan godo Ivan Sokocho mina jako bero kama na enya wach nyadak nyako mak nyadak jowadwa de tamu apimo. Gigi tamu agasa moro. Ilo ka nyako kama maber kabisa nyadak okum simu ka wenge range emesa kendo okopondi kogoyo simu mana solo igwe. By the way watch simu ni. Watch simu bende ya kani. Ne nyada eyudo ka okopand simu kendo koum. Nyadak Nyasaye emachiwo en mana ni joma duto temo ayudo ok ber mano lungo ni Julius. Eyudo ka kumana solo wacho maber kabisa okoum simu be okokaw simu dhi oko. Mano nyadak. Nyadak min jaber be wacho ka ne lasti iriyo nade mina jako chuo be chendo jowadwa wanyalo bedo ni dak lakini kalore kono chuo mwayo be chend Ananeno ni nyar dak ngeyot kata wuod dak be ngeyo yot. Yes. Kwa mfano en nyako maka waromogo to plan ma en go labda gimogombo time ngima nikech nitie jomoko makiromogo to en ok ogombo dak pod muda ne mar dak gi wuoyi podi ok odwa seto higni ne mar dak gi dichuo podi kata dichuo be kiromogo to higni ne mar dak gi nyako neno ka gima podi to nyar dak an korka kan ng'ama wuoyi adwaro yudo nyako ma nyar dak en nyako ma plan miwinjo ka en gi wiye gik mineno kopango nikech seche moko inyalo romo gi ng'ato tiyudo kopango ndalo moko naromo gi nyako moro namiye lift koro nane tich moro koro namiye lift koro nyako ni anamiye lift mana kaka wuoyi nyalo konyo ng'ato koneno ka labda thagre gi wuoth okay koro nyako ni ka wan gi gari
style moloso go koda kata kaka ogini en nyiri moko kata mana chwo moko bende gitimne iyudo ko kuom loso kodi opadi ino kia uromo kawuono to oruko uloso kodi ka ng'at mong'eyo maigni mang'eny ka koro chopo kama koro lore to nyisa ni akaw namba ne mondo wadhi amiele ainda ka an gi nafas to wadhi amiele iwinjo plan mar nyako ni ma ok en nyar dak pod en nyako ma eji ne pod oneno ni pod onego cham raha mag piny nyar dak en onge gi nafas mag dwaro gik ma ji gombo moko matindo tindo gi plan ma en go to be gimar ariyo tinde nyiri matinde gi ok gin jotije ot ok en nyako minyalo kendo ni kendo jatije ot ni kori ruko ni kikendo to ni ji odhi onene e dala ni no chiewo otimo ang'o ong'eluoko matumbo onge wan ok kendo jatich an ok adwa kendo jatich an adwa kendo dhako adwa kendo tadwaro dhako kadwar jatich mar dala ma mondo baba odhi one mama odhi one kwar odhi one kwan nadhi dwaro jatich midhi ng'ine ong'e doyo nadi ong'e tedo nadi ong'e timo jaoda ok en jatich ka kendo ta kendo jaoda make kanyo pok watieko kode aketi omake kanyo nyiego iwinjo ko wacho kacha ni wuoyi masani ok gidwar nyako ma chapni manyalo dhi doyo to sombo pi mano ene mowacho ok yawuoyi te to wacho kacha ni konyalo wuoyo e loe en owuon to ok odwa ni ong'e tich ni koro jonyuol dhi neno ka iwachango kaka mina jako puonjo dak wach makare ne owacho maber ket dhogi e microphone odo winjo wach maber mowacho no owacho ni kaka korka kore yes to konyal kawo nyako matimo ang'o machapni mara ker jotim nade jione to dwaro nyako ma en owuon ene motimo nade ene moneno ni mano en odwaro dhako gi berne koro ma kaluwore kod nyadak ok en ang'o nyadak oluoro kaluwore kod kaka entie nyiso ni wach maber adwa ni mondo imodh pi adwa ni modh pi duog gi wach ni nikech aneno ka loud wa dei ka modh pi ero modh pi lakini nyaka in ga jaudaku in jaudaku gimoketa mwasi mondo otego gimoro kanyo mwasinya mwalimu mwacho kane ya modhe urupito pimo modho to daneno mana kugo wiu atoto yes mama wach majali wane mina jako puonjo dak koro kako biro ne kaka wakwanyo iwinjo kako timo wach majali chokelo ne wacho ni ok odwar ng'at ma jatich ok odwar ng'at ma biro ni koro wuotho ni min gi one ni wuon gi one ni kwar gi one ok odwar ng'at ma bodhi pur en obiro odwaro chiege bibi yake your husband is calling odwaro dhako yes ma be mido ka statune ji mang'eny yudo ka ng'ato ukawo nyako ma nyar tedo to gi okete ibinja an ng'ama dwaro ng'ama tedona timo yudo ka dhako mikawo mar tedo nini yudo ka in gi bando mondi ng'ato oro na message kania ni umodho pi koso ukuodho mani luongo ni Mary Linda uma sawa wach na baro Mary Linda oneni maler aya iwinjo wach maduong' madwana mondo awachni maber kabisa ni kidwaro nyako ma jatich manyalo tiye marit dala yes mano ng'ato dwaro nyako mas nitie gik moko ariyo tieng' ariyo kelo wa koro pogo gik moko tieng' ariyo nitie ng'ama okawo nyaro ma jatich modwano mondo at least mondo okaw ng'at manyalo konye dala at the same time jakony manyalo time nade manyalo konyo nitie ng'ama dwaro dhako ng'ata bende dhako ok pur iluongo ni trophy wife en odwaro dhako trophy minyalo ne ni ber lere dala en odwaro ang'o dhako machiege iluongo ni trophy ok chi dala ni trophy ma chi chuore yes duongo dogo ni amina koro ma chi chuore oko chi dala ka to nitie jal mokawo dhako ni kalure kaka mama nyagi nera osasandre koda mogik nyaka kama koro antie kane tambe koro aromo wakawe ng'at manyalo konyo na an kod mama na gi dalawa iso no ne koda vision manyalo timo nade manyalo konyo ero donyo rap dani ere puodho
Kaka sani ji puro. Kaka sani ji puro. Ere kama sani ko jomo ka jomo ko be puro rito. Ere kama dang arete. Dan no donjo fode gi 1 week. 1 week. Dan karumbo ka. Tene no bi morome gi. Winja. Obi motima ngo orome. Koro kalo chichuore. Rondo koro chidala wuon. Mano nyisoni koro kalo gi maber mawinjo wacho maber pesi nyada kipimo na. Ma koro nyarango nyada. To chichuore mayen no lero makoro wawe chichuore mo we mondi ami duonde do. Dak en onge gi nafas mag dwaro gik ma chikiti. No wacho nango cha. Gi nafas dwaro miele. Iwinjo plan mar nyako ma ok en nyar dak. Pod en nyako ma age ne pod oneno ni pod onego cham raha mag piny. Nyar dak en onge gi nafas mag dwaro gik ma ji gombo moko. Nyaka kanyo to pod yie kode do. Na to sawa. To be gi mar ariyo, tinde nyiri matinde gi ok gin jotije ot. Ok en nyako minyalo kendo ni kendo jatije ot. Ni kori ruko ni kikendo to ni ji odhi onene dala ni no koro kanye ma konyo ketho go. Wano kwa kendo jatich, ano kadwa kendo jatich. An adwa kendo dhako, kadwa kendo tadwaro dhako, kadwar jatich mar dala. Ma mondo baba odhi one, mama odhi one, kwaro odhi one. Kwa nadhi dwaro jatich, midhi ngine onge doyo nadi, onge tedo nadi, onge timo. Jaoda ok en jatich, ka kendo ta kendo jaoda. Jatich make kanyo nyiego dhi nyime kod mina jako puonjo dak pod aduogo ir ndugu ni wach maduong' en pok watieko kode pod ng'ada gi kanyo. Yes mama. Ma en ng'ama koro talo gi machando wa koro sani. Wala kada dwaro dak to kanya dak kido ka ng'ato biro niya ano katinga apudala u kanyo ano kabiro kabal tich aja tich to gikbiwa chano jatich ni to jito dhi puodho nyaka dago dhi puodho ka kwargi onego beno ruono idinyo ne ok jatich ibro dok in to kata ka chuori onyisi kama ka chuori onyisi kama kata kiromo gi boyfriend madwa kendi timo joko wuoyo kama in kaka mano bok wodak kiko gimo pando kanyo be onge mano bok oro wodak niya no kaka imono mondo biti Niji ited niji oneni inge luoko matumbo odog makama no wacho no kodware inge luoka ngoa matumbo inge do yawa inge nyaka umbo pi inge nyaka golo toka inge nyaka nyuyo we mondi pok watieko kode otie kode wa eto wabro duoke chien kama no kodwache ka gidwaro to gidwar jatich mondo tine gi mondo tang' negi kaka dwa wuothe dala kaka dwa tiye dala. An nyar dak en nyako manigi plan miyudo kaka to wacho ni an go hala moro kaka man tagombo ndayude pesa mo matin achako kata mana kibanda mar nyanya kata ngo ineno ka en gi plan moro makata kaponi chieng' moro Nyasaye okuongo kawi e piny kata owewu gi nyathi to onyalo dong' ko pod odhi mbele gi rito nyithindo ka make kanyo we mondi make kanyo en pok watieko kode en pok watimore nade pok watieko kode haya mina jako owacho kacha ni nodwaro nyako manyalo bedo gi plan ni oyudie pesa moro odhi oloki odhi odo doyo onge plan do ndugu doyo onge doyo ketno pi doyo miwa odhi oloki en semere ngata inani ponono nini ngine no loko oko kamano en ka kipuro dalo kia kaka jidak dalo kia ka ponono giri kiragin kech gitimore magoro lal kodi membo sawacho owacho ni kingeyo magoro lal kodi teno ngine no dhi Busia odhi Dubai odhi Uganda odhi kia kanye to dak Nairobi ka to ni wacho ni no kidwa jatich dala monge puro monge doyo you don't want pim na kaka nyako ni dwa dala walo lwar kech ng'amicha buge onge cham kode chapat chapede bajia chips mandesa to koro kuoe gik miluongo ni bites eto koro kuoe bites na bite abata nito ngano kise chiemo amaka ne bites kana bites seche mingo ngano roje ne bite to ka gono gi chips mano pod mana bites mano pod obila chiemo biro pod bites sama chiemo biro ni ingeni ka tirunde maka mirunde wadhi nyime dani sama wach machal kama timore ga ng'at wacho maber kabisa ne okonyadwa odwaro ng'at man gi vision jog vision gi waseno gik madongo ma puro ken vision furo en vision kendo kama ngawach kendo bado maber kabisa kendo kidwa no mondo anyisi maber kabisa osiepa kidang'eyo kama kamogoro pono yuai to bako dong safe ma bako man gi lota 4 to nigi njugu to ng'eyo ni komoga nango to ng'ega ni puro nango to ng'e maber to ng'e ni seche migolo chamoko titimo nango iwinja mano kada kama goro dhi to ng'e maber kabisa ni chambe ka tinde gibro timo nyithindo gi be nitie ka unorwake gini
mong'eyo ni kata ne be ni fu mana gi ndege giko to nyaki pi lakini giko nyaka tim nade nyaki pi Mach kati ring mana gi meli giko ne to nyaki doge go nyaki go yes koro manya thimo ng'e mabe kabisa ni kama dake en kara nyuongo kata en kara ongoro ochamo machal makama nyalo bet kapo nan gi pesa na mamoro waso elu samoduma edo ka ng'ato chal ka gima nigi vision mar loko ala ni anene cho ana ya bosia cho ene tacho macho echo osingo marowa mwalo singo marowa osingo marowa ni kanye ogo kibi en kanye osingo marowa evinya isibania mano jalo mar Kenya Tanzania mondo nyathi oneno ng'e mabe kabisa ni mono mama ni ang'o nieti tingende biashara be niga gindalo tindalo moro mido ka biashara ber biashara rach samoro gik minano tinde uso samoro be tinde okotim nade oko usre wach maduong' watiekore gi ndugu ni wach maduong' maduogo ka ni mang'a mofuyo pile ka pile ng'at modak e pir duka mang'a mofuyo kabisa Ibinjo te usipo. Duka nisone dogno kedak Nairobi. Okidak dala. Nisone ka gimora mara kikatu duka. Nge dala kucho to duka ten. Yani koro ite mondo kuna gini. Ni iwinjo mama. Kata yi. Okay. Chak soti. Chak soti ndeni moko. Chien kacha minge maberi ma pudhani golo ga loda chiel ma golo tade to ngini samo wo kama ngino cho jom nyithindo matino watu ni nyithindo matino minje koka nene koro anda dhi adaga dala anda to ma ato kata nyithindo matino nyaka mine madongo kawa kama mine madongo wawuyo godo adi manya sai mondo cham kuon mi igo cham sapa mi cham breakfast mi chak lunch mi nene at least ntigi moro modong makini go mlango jaber milango jaber ka eduka kendo chiemb duka iyudo ka repre bese iyudo ka kidaga dala iyudo ka poni githindo dala githindo nyalo bedo mayomo ka wan githindo boro githindo pa githindo pra to githindo gichiemo to giyieng te githindo mino tiene tane nitie Nairobi ka nyathi kodro medo nyathi to rem chiemb duka ok en chiemo ok pek ibinja make kanyo ni chiemb duka ok pek diere moro dani nyithindo moko ne owakode mane giyaye kato gidhi dala to isiemo ne ni madhiang mango dhiang to dhiang no punjo sikul ni miyo wango oling ni dhiang koro inyise ni dhiang miyo wa chak gi ringo kae to neno kidhi nyiedhi to neno ka chak wuok e ndo ya inyiedhi kae to penjo ni ana woni chak wuok ga e paket kae wuok ga mana e dhiang kare wuok ga mana ang'owa gima mina jako wacho ni chiemo wuok kanye chiemo kuoge duka bando moko kuon mineno ni packet no pure kamoro odoye matere kampuni like share follow TikTok waneni Camino where janda nago kuto joka manyo so winyo jama kuta mano kuto joko mburo where dega nago kuto gimariro so winyo jama tara odero mina chieng do mama kowaya odero mina chieng do mama kowaya odero minu urangwe ani keno kega rodo bolengo ajuma mujo sanedo kedeni tiere
Onyango musaje kabunde ne nitiere. Anisa gataga bunya boro ne nitiere. Tamakora wera gengo tiebuna. Agelo karenga majaratira. Katelo karenga majaratira. Aye kodi wodaranga. Manomina won wi mangongo. Mani mi yarwatu kumagengo anirwata tako ben wuda semu sipna kenda tako meko musaja kabule anirwata tako nyako musaja kabule kenda takada do kuyo mini sela nyongo akengo karenga kamangara genu katalo diege mani mi yadie kupongo diere Agengoro me mani mi yaro bengedu kibuna Omina wole karenga manjara tiro Samawela kengo wodoro musipuna Omeyo tinde koraga legeduma Aneno kokalo TikTok ng'ato wacho kaka chiluongo ni Ochola Wiki. Ochola Wiki bende wacho kacha ni kit lewni ma ng'ato rwako bende nyalo nyisi ni manyar dak kata oyo. Kit pichni mogoyo bende nyalo nyisi ni manyar dak kata oyo. Kang'eyo ni lewni bende nyalo nyiso. Nyiso maler tight. Kokidonjo dala ng'ato to koro tight. Kokidonjo tight. Style ni my dress my choice. Mane style. Koro mane chi jale cha koro ok nyinya. Mano chi jale cha. Ajuma wujo samedo ngene nitiere Kataluo chupamanyara lago ne nitiere Udibage ngugodo rangu sipuna Yeimosana susidemena kuku Usuna bukase daketaru sipuna Imosana kiseru wodu saete lago Usuna nyatamenya dudu sipuna Ani mosna nyakadele mama gelo Mosna mama nyajona ya gelo Kudubaya ke mogodoro kusipna Agelo korori kiwero tumo Mosna susi mama debena kuku Makema kakanyo nyakwara mugia juang makema kakanyo kikidhi mabor kikisudi bang nyiriri machuok wayudo weche manyien yo machuoka ikelonwa kod Roda Odhiambo. Bengi mar Equity ni kema miyot kaka janyuol, japuonjre, japuonj, jaus mwandu e skul, jaus gi skul kaka uniform kata mana guardian. Tikod Equity till number e timo chudo moro amora obed nyo uniform kata mana chulo school fees. Be nyalo yudo hola mar easy loan nyaka maromo 3 million. Gima itimo yot mokalo, dimana *247*6# kata tikod Equity line kata Equity mobile app mondo yudo hola e yo mayot manyalo konyo yudo stock ka inja ohala. Ni mathoth kete chenro mar kogwen kachiel gi mus gi tich pile ka pile wuot chikati beach. Jenge back to school moment na Equity. Yudore mane radio Ramogi radio number 1, radio mami puonj makare madongo ganda, radio mami weche manyien, radio mami thumbe gi mor kar chunyi, kai kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Nairobi 107.1 FM, Kisumu 107.6, Nakuru 95.4, Siaya 98.4, Mombasa wayudore Ondamo 99.7. Wayude weche manyien yo machuok ithironwa kod bengi mar Cooperative. Weche manyien yo machuok gi Coop Bank.
Machiegni kweth mag jokombe machon mag Alensi dwaro romo machiel kachiel gi jatend piny Migosi William Ruto mondo mi gitwak kod wi wach chudo mekgi mag pension ma bende oseyware kuom kinde mathoth. Kane olosi ilo kwethno mane en kansila ma South Alego Ward Vitalis Awandu Ondewe otielo dwaro mantiere mondo mi oru chenro makamano ka owacho ni jatend piny William Ruto onego rom kodgi mondo mi gitwag wi wachno. The gratuity was supposed to be 1.5 million. And then the pension, we agreed. And the Senate agreed that after the gratuity, then it will be a pension of 30,000 per month per each councillor. We don't want to say that one councillor or a councillor served for only one term. A councillor did this in a very, very hardship condition. Therefore, whether it was one term or how many terms, the councillor should be considered. We want to meet the president and we talk about this issue of pension. We want our rights. Komachielo bende eni obila e gwengego mag Uasin Gishu owuok oko mar kedo kod ohanda kuong moko podhi e gwenge mag Uasin Gishu. Komanda mar obila e kaunti ma Uasin Gishu Benjamin Mwanthi wacho ni obila e gwenge makono koro owuok oko matimo pedha ne jogo mabende timo ohala mano mar kuong moko podhi e gwenge makono mar neno ni gitieko chuth okenge mag tiyo kod kuong moko podhi e gwengego. Currently ni bangi inatusumbua na pombe ile ya kukoroga but we are on it. Juzi tumeweza kupata nyumba moja pale annex ambayo watu mwenyewe ilikuwa injaisha lakini mwenyewe alikuwa anatengeneza hiyo pombe ya kukoroga, so that matter also before us iko under investigations. Ile kitu sahihi inatusumbua ni bangi kama hiyo ambayo inapita area za Eldoret ikielekea mostly Mombasa. Kawatieko weche manyine yo machoge lak seche gene kambi mar Kenya Airways geto choko omenda maromo shillings bilion 64.5 mar yaro kendo bero chenro mage e kwota mokwongo mar higa manyien. Kambi no ne oyudo lal mar shillings bilion 12.7 e nus mokwongo mar higa ni kopim kod ohala ma bende no yudo mar shillings milion 634 e nus mar higa mokalo. Kambi no tudo lal makamano kod dok piny ohala mar kanyakla kod dok piny kwan mar jowuoth endeke magi adek mabende osebed ka iloso kuom kinde malach. Watudo kromo kanyo saa 7 ni wechegi e yorno mar adimba. Mago ne weche manyien e yo machuok kokelni gi Coop Bank. E kindeni mag back to school, Coop Bank timo ni chudo mag school fees kod dwachi mamoko e yo mayot maonge stress. Chul school fees e yo mayot kokalo M-Pesa Paybill 400-222. Yud hola mapiyo kokalo M-Coop Cash kata di *667#. Nyiep kitiyo gi Coop ATM card mari kendo ketne nyathini pocket money ei Coop prepaid card. Coop Bank, we are you. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Karibu bro. Yo, Buda, kwani uni TV ama tuko cinema? Ni 75 inch tu safi. Bro, si unitanuri vile umemoka. Funua flavor pata mita. Shika 300ml Fanta, Coke, Sprite, Crest, Tony au Novida. Upate chance ya kushinda mili. Form ni kucheki pekele, utume code kwa 40111 na unaweza shinda. Isitoshe, kuna pesa na bundles za kushinda daily. Wazi kwa watu walio na umri wa miaka 18 na zaidi. Promosheni hii ni mchezo wa bahati. Masharti na vigezo vinazingatiwa. Tafadhali cheza kwa uwajibikaji. Nambari ya BCLB 000256. Ekindeni Mohamed okelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari emijingo manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, de waher mar winjo pachi ewi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero kata ngur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@allmedia.co.ke kata e namba mar 0722169000. Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Oganda jo Kenya dhi nyime kod rakruok gi ngimagi mapile ka pile e yor ohala. Kata kamano, ohala nigi obadho mathoth mapok odwane. Parane na nyakwara Ramogi ni samoro iwero to kamoro pesa
ionge go manyalo konyi waro mamoko. Kik ichandri, ma emomiyo Cooperative Bank okelo chenro mayot ahinya madewi kaka jatimo ohala. Kik inyis customer ni onge gimoro amora, nitie jatelo. Tudi koda e chenro mar kogwen e nyakalondo mar Ramogi, apimni mathoth e chenro mokel kod Cooperative Bank. Gimoro amora, nitie jatelo. Kila kitu iko boss. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intiere boma mandhiwa, chop ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque, kata yo atole na mamar 07 26 94 38 15. Ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building, 4th floor Kijabe Street, kata yo atole na mamar 011 09 22 773, kata 07 85 40 Adek Aboro Ario Nono. Ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street, kata yo atole na mamar 07 28 06 87 86. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Nyakalondo en Ramogi, nyakalondo mami puonj makare madongo ganda, weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi. Mama Misi wacho ni wangi ler sipo hapa. Thank you so much. Kaito ote machielo bende waneno kacha mar luo King Pain. Yvonne Dadiso nitiere Kisumu. Asante sana. Kapo kwa tieko tuwagni, wakawi simbe moko bende adek donge? Yeah. Nona biri ariyo nono chiko chika biri abiriyo, kata nona biriyo adeka chiko no adeka. Ami naja kupunjo daka, to bi kawuono puonje ndi. Kawuono. Ya winji. Nyajimo ato ngano okawinjo kowuoyo na maber. Mano ngama nyalo pogo dala. Dhako kokendi ok ochoni koro jatich. En ngama nyalo tedo ma ji chiemo, nyalo kata ka ji nie pacho ji obet budho kamoto. Onyalo biro ipoko dhako oseloso kata nyuka moro kelo ok no jatich. Koro ma in kibukore ni dhako ikendo to ni ok jatich ji obet beta kanyo, Mano ngama dhako oloyo. Itoni bombiko. Tingendi kata chore ni ngabro tedo ni nyaka ngotedi pa. Kata mana eno wuon ngabro tedo. Ko chuno. By the way, inyalo ka oteka we. Chichwara to we wuoe. Inyalo ka oteka we. Chichwara. En nyako makodonje dala. To bedo kod dagi piny to puonje weche mag dak mag dala no. To winjo kaka dak mar dala no chalo. Wach dagi emonego be noluwo kaachiel gi chuore mano nyar dak. Nyako moko winje dagi manok nyar dak. Mokwongo ng'ama okele dala no nyaka omi luor ma en chuore. Nyaka giwinjre e dhok achiel. Okay. Owe kamano, kowe kamano wan ng'a mondo mi watamre. Don kamani wawe kamogike. Awinjo kosiepa moro wacho ni en ok kendo jatich. Okendo jaode. Inyalo bede dala ma samoro osekawi osekendi. Samoro dichuo pod lweteni nono, samoro kaw nyathi skul. Dong okendi gi nyathi skul. Samoro nyathi skul nisemiawa. Ana wei ka gi jonyuolna. Koro jonyuolna bro ng'i gimoro amora. Seche gi dong dala kaka chiege.
to jonyuol ne to nyisi ni mondo mi gimi gik midwaro ka itim gik ma gidwaro korki nyalo konyi. Gini iyudo ni en gima en nang'o. Gini ne pod wawuoye dak. Iyudo ni gini en gima nigi kore manyi. Nyaka itiye koka ginyalo konyi. To ng'ato wacho ni ok onyuomo nyako ma jatich, onyuomo jaode. Ineno. Koro nitie issues moko ma kogi korka dak ka to nyaka ji wuoye matut. Wadhi maber do? Wadhi maber. Wadhi maber? Nyajimo nyuongo iloso gi Oscar Wodligega, The Landscaper. Nyajimo kik wawuondre uru. Piny masani, wawe kuru tem keto kama wadwa lalo values wa mag Africanism kandego. Dhako mikendo nyaka bed ng'at mong'eyo tije ot bende. Nikech onge kaka dinyisa ni kendo dhako to en tije en mana buko koke, suko wiye, neno TV, dhi bayo. Mano ok en nyar dak. Dhako nyaka bed ng'ama ong'e tedo chiemo, ng'e go dasta, kata pesa un godo undiko jatich. To gige ma gik ma inner rooms kaka bedroom, swali ok onego bed ni jatich nie matimoni. Be momiyo chuo doga to medo kendo ni gimedo kendo in kod co-wife, in kod maid, to maid lokre bedo kendo co-wife. Nikech koro maid dwano timni tije ma onego bed ni jaodi matimo maber moloyo kaka dhako wuon timo. Iyudo ni dhako kia tedo, kotedo ni kata kuon numu, kotedo ni chiemo ore chumbi, gin chiemo mok inyal gombo kendo duoke dhogi kiseketo mokwongo. Koro mago yema kelo ga kata mana kethruok e dak kae, nikech koro dhako iseyiero ni idwa kendo maridadi, iwedi nyaka iranga nen to what is a wife. Nango kiseng'iyo tikendo wife. Ok ikend ng'ato nikech nyako jaber kanyo kod ikendo. No. Kaw ng'at moro ma kata chieng' moro ber ne orumo mar sura. To pod ibro neno values mage idagu ka. Ng'e ni ng'ato kikawo e ka ng'ama bro iki kata ibro iko. Kata ubro dak higni 90. Yeah, right? Awe gi mago an Oscar Wodligega, The Landscaper. Erokamano ne Oscar Wodligega, The Landscaper. Oscar Wodligega, The Landscaper. Wachene kata ka sororo. Koro waduoko nigo. Mina jako puonjo da kote ndeko twak mwabedo go giduto watie ngolo ni mondo mikoro waduogi mina jako puonjo da. Watieke. Migori suna kanyo. Imose jono mino gano pesa. Mano riga dace. Yako nyango na bana. Yakimo sera na yako nara ya pala da ora. Sina mana kitumishie. Kitanya lo chuowi. Udero mina chiri na kwa rubuta kumo kamaro. Menyumo manepi. Uguna kotak nane dala. Ano lero kiuga ya njui uja mwalu. Hey! Odaro sirwaru moti mila nyongila mchufa. Hey! Maramogi Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Fundie madongo to poditi. Oh.
Ramogi Radio, Radio Ramogi, Arjun Iluongo na Gengo Wodorongo kani wero nwakachako dosogo winyo yudore mani Radio Ramogi Radio number 1. Radio mami puonj makare madongo ganda weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi sai na uchielo kalo dakika 19 adwani mondo mi adhi achiel kachiel nyaka e gwenge mag Kisumo saa uchiel okalo dakika 19 adwani adhi achiel kachiel nyaka e gwenge mag Kisumo wawinja neni Tadori Nyarokumu Nya Magdalena kachiel kod Bidco time nango Doris. Hello. Nyaji mwiti nade? Wadhi maber, ini dhi nade mami? Adi maber kabisa toka nyeni tiore. Ero kama nanya, to kinyiso ni kawuono intiere kon mane? Ero kama na nyonya jimo nyongo, kawuono ni wantiere Homa Bay County, wantiere mana Homa Bay enamka, kama bende aneno kanyoka chilo di maber, kendo gik moko usore tiore kayo makara hinya. Kawuono ni wantiere kod kambi madung mar Bidco Africa. Bidco Africa en kambi maloso sabunde maga opogore sabunde magot sabunde choka chiel kanyo koda mwandu mamoko mang'eny mopogore mabende tiyo godo e ute. Bidco Africa noloso sabun mar Msafi mokwongo higa mar 2012 kane giloso sabun mar Kipande, to bang' mano higa 2017 kambi mar Bidco Africa noloso Msafi washing powder. Bende wantiere kanyo kod Msafi white washing powder kachiel kanyo kod Msafi lavender mabende tiyo kendo luoko lewni maler kabisa. Kawuono ne mondo mi anyisi kanyo ni kapo ni mag Homa Bay to sasa amenyiewo sabun mar Msafi, obed ni en mar 1 kg, obed ni en mar 500 grams, kata mar 220 grams. Adwa mondo mi apar ne ji duto te mantiere alwora mar Homa Bay ni mich nitiere kanyo. Kendo ni sasa amenyiewo sabun mar Kipande mar Martin mabende ibo dhi tiyo godo. Mano mich miyudo kanyo gi kanyo. To wantiere kod mich mamoko mabende opogore, wantiere kod ndope, wantiere kod aprons, wantiere kanyo kod kofia, wantiere kod t-shirts, wantiere nyaka gi leso majaber ahinya mondik ni Msafi. Makawuono ni wabro miyo joma ntiere alwora mar Homa Bay, kama bende adwaro mondo mi anyisi kanyo ni e tent mar Msafi kanyo, tent mondik ni Msafi kanyo bende ibo yudo kanyo ka watimo kanyo demonstrations mabeyo mag luoko mondo ine kaka sabun mar Msafi tiyo e yo makare kendo golo chilo duto te, onego germs kendo weyo ka lewni ler, lewni manitiere kod kala cha bende ko interfere go kata mana matin, ogolo maler molen che mogolo to rangi cha to wewe kama no nyachimo. Mori nyalo nyiso wa ni Msafi nengo ne chal nade nikech ngeni sani sabunde ng'enye chiro piny bende teka. Sabun maber mar Msafi manengo ma bende wuoke kambi mar Bidco ni nengo ne chal nade mami? Wantiere kod mara 220 grams na bende also ginengo moyuyo kawuono ni siling 20. Ma en nengo mabende okinyal yudo go supermarket kata mana e duka machiegni kodi. Wantiere kod mar 1 kg mabende wauso 197 shillings. Mano ibo yudo kanyo to mana kawuono e promotion wantiere godo e gwenge mag Homa Bay. Wantiere kod mar 500 grams. Mar 500 grams wauso ginengo mayot malich miwuoro kawuono ni wause ginengo mar
siling 80 kende. Omiyo kichopo machiegni kata kiromo kod rowere morwako t-shirts kata mana kidwoko reflectors maber ahinya mondik ni Msafi, ibo loso kodgi kendo gibo uso ni e yo makara ahinya. Thothne kaka joma mine ma bende thothne maluoko ga iyudo ga ni nitiere sabunde moko ma ka ng'ama miyo luoko godo Doris to weyo ka lwetene otuo tek barore kod weche makamago mamago gik moko wahero kata matin to nitiere sabunde moko ma bende ng'ado lwedo pimnwa ni Msafi ni ponono ni aluoko godo lwetena pod bro beda maber mayom koso dhi ng'ado ng'ako ne joma mine mok dwa ni lwetegi okethre nyalo nyisogi nang'o. Erokamano ahinya. Kambi mar Bidco Africa oloso sabun mar Msafi e yo makende. Sabun mar Msafi kata bed ni duoko kod mar whitewashing cha. Mabende deal ahinya kod lewni mar ochere. Ibo yudo kanyo ni samiluoko kode kata mar lavender cha. Mabende ji mathoth tiyo godo gi lewni mantiere kod rangi. Samiluoko kod sabun ni, ibo yudo ka sabun ni weyo ka lweti yom. Oweyo ka lweti yom. Ok owe ka lweti ng'ak kata tar. Samiluoko kode kendo ok ohinyi lweti. Nitiere sabunde moko mag poda ma samiluoko godo sami tieko cha tiyudo ka lwetegi oridhore. Mano onge kod sabun mar Msafi. Kendo sabun mar Msafi adwa ni mondo anyisi kanyo ni otiyo gi pi moro amora. Obed ni en pi mar chumvi, pi kata mana mar bohol, pi kata mana mar koth, otiyo gi pi duto te e yo makare ahinya. Kendo ni sami kete picha to owalore maber ahinya kendo inyalo luoko godo lewni mine ka lewni chilo wuoke duto te maber. We mondo mi aduoki kor ka buoyo koni nitiere sabunde moko mag poda ma ka iolo to nyaka iol mang'eny ni ogol ni buoyo maber to ka idwa ni mondo mi ogoni buoyo maber ok ang'eyo ni mar Msafi ni tikete mana matin kidogo tu koso nyaka iole mang'eny nikech ng'eni seche moole mang'eny cha tiende ni watiyo gi sabun mang'eny tiende ni watiyo kod pesa mang'eny e yo machielo. Nyisa kor ka go buoyo ka chal nade Doris. Nyajimo nyuongo nyajim mano fenyo maber kanya ahinya. Wero no wacho ni joma nitiere ahero ni sabunde mamoko nitiere ma kinyiewo to koro iwacho ni sabun mar poda ibo mana luoko godo lewni mamoko to lewni moko ibo luok gi sabunde mamoko. Sabun mar Msafi ni olos e yo makende. Itiyo mana kode matin nono. Tineno kanyo ka buoyo nene be ng'eny. Tineno kanyo ka ogolo chilo e lewni. Tiende ni en economical. Ibo mana tiyo kode matin kaluwore kod uchumi ma bende sani pek. Onge ng'ama nyalo dwaro mondo odhi e duka. Ibo tiyo gi pesa mang'eny. Kendo kisetiyo gi pesa mang'eny, kendo giminyiewo gi pesa mang'eny no, be ibo tiyo godo mang'eny. Sabun mar Msafi poda opogore. Ka watieko gi lakseche gi ote mani madiher miyo nyikwara moge jwan kamora mora ma intiere kawuono intiere Homa Bay nyoro ne intiere Ahero miwa program ni to kare jo Siaya bro neno karango kare jo Kisumo bro neno karango kuonde mamoko chichni mopogore kaka Sondo bende ubro dhiye koso to kapono nono ubo dhiye karango. Erokamano ahinya Ruta iwacho kanyo maber ahinya kawuono wantiere Homa Bay ka bedo kanyo e gwenge mag Kisii to Thursday Friday wabo bedo Oyugis kibito kanyo maber ahinya. Saturday wabo bedo gwenge mag Siaya kibito maber kabisa. Wuok tich wabo bedo kanyo Ugunja. Tich ariyo wabo bedo kanyo tich ariyo wantiere Kanyecha. Wantiere gwenge mag bino wido Busia kucharuzo te wabo chukati. Wabo bedo kanyo Thursday jokatito ritwa kanyo kendo ni gisabun mar Bidco Africa wakelo ni gisabun maber mar Msafi. Sabun wantiere godo kanyo sabun mar poda mabo kelo ni tich mayot. Erokamano nya Doris pod wabe medo tudore kiduogo Nairobi duogna kod sabun mar Msafi poda kabisa. Erokamano nya Doris Janet wabo medo tudore bang'e. Mano Doris Janet Okumu ka intiere Homa Bay nyakwara moge jwan kichopo Homa Bay ibo neno tent mar sabun mar Msafi ilosonwa kod kambi mar Bidco donji mondo mi yude mich ng'eny kanyo nyowuoyo mich ng'eny kanyo tanda wuoya kangu sekel sabun Tana neno giga. Sani ko kanyo ne ta mano to bipenjo. Bipenjo. Kwatieko twak mina jako puonjo dak. Wadwa ka dakika 5 kodhi ahinya mondo mwatie kwacha mar mina jako puonjo dak. Tok seche ma wad pok wadonjo ka mina jako puonjo dak. Yie mondo mi wakawie ngolo ni mondi ka wadhi nyime. Luongo ne simu ya nini? Ipani wend ni indano wero ang'ano timore ka. An gima timore kata in. En jite ng'eni kaka jo chalo jower gi chalo joyalo ko sama ng'ato wacho gima tido ka gino donjo kumite kabisa to simu ya nini kata in onangi penji simu ya nini sasa wakati umepita.
onge danin bedo weche era dik maganya kuna na mam danin bedo weche era dik maganya kuna na mam na papi mondo mama we weche era dik maganya kuna na mam na papi mondo Utipu kulibarulengo Era ungetiende monikenda kiparo Stress kwa nega mama Ano ungetiende monakonda wachini Oyo katamora Wana Phoebe Era ungetiende monikenda kiparo Manilo dotama mama Wapi Walto Kilo Muda Sembo Dr. Kochulo Wapi Don Steve Kana jago gini nemiteni Kana jago gini nemiteni Kana jago era no tuere Kana jago era no tuere Tunikona bibi era Ikona tutini era Tunikona bibi era Sanalo do nyekinwa gago era mama Chichunu do nyekinwa gago era mama Sanalo do nyekinwa gago era mama Niela na bari wa mi china folona Baba bari wa mi china folona Baba bari wa mi china folona Imege mamonge chunya la piwa Imege mamonge chunya la masiwa Imege mamonge chunya la piwa Imege mamonge Imege mamonge Imege mamonge chunya la masiwa Nando winje mama Udidi GK Rambuda winje mama Banya winje mama Na penye weno ngano matimiga Mama penye weno ngano matimiga Na wela penye weno ngano Wela penye kama ngano matimiga Yindi tuturu mama Banya tuturu mama Uzemna tuturu mama Hati negera wako dionge Mama era wako dionge Nidage niki kama nyipo Mani wacho niki kachani gisimu Sepa milano ni udomoro Leo kijali niño chunya Leo kijali niño chunya Leo kideo niño chunya Dr. Maxwell Umundi Aye ni duturu mama Banya duturu mama Nidi twa dongo sipe Kaneni mama na musika ngambange Chenga karado kodi na musika ngambange Ayeni duturu mama Manya duturu mama Nagweli duturu mama Hati negera wako dionge
basi siku mingi punguza we mama, siku mingi punguza we mama, meseji mingi punguza we mama. Steve Rapolo, meseji mingi punguza wapenismo, ulisema mwenyewe juma mingi sipendi mama wewe, unituzia heshima wewe, unituzia heshima mama, basi siku mingi punguza wewe.